Siaya kokalo kuom migawo mar kit chwech, rawere kod tije moganda ochako chenro mar jiwo joma mine matimo ohala e kaunti no mangima. Kane wuoye nyasi mar chako ayanga chenro no, jatend migawo mar kit chwech, rawere kod tije ne oganda miluongo ni Judy nowacho ni chenro no geto mine matindo manie ohala seche mwuoyeni. Judy bende wacho ni kwan mine go magigeto romo 300 ma ibiro chak godo kendo ibiro tiegi mar mondo giyud nyaka sir mar piny owacho ka chenro no endo. Gichano chiwo mabul mabiro konyogi e kinde ma gitimo ohandgi. Bende oyango ni gigeto rawere go jogo manigi ng'ol, ka bende gigeto chiwo kothe mag yien kaka yor nyayo arita mar alwora. To chuny dala en mana miyo, emomiyo wachako gi mine. Pesa mar ohala to nitie. En mana ni jowa ok ong'eyo kaka ginya yudo pesani gi kaka ginya tiyo gi pesani. Emomiyo waketo puonjni mondo ochopne mine matimo ohala. Pesani nitie National Government miluongo ni Women Enterprise Fund. Koro mano be wapuonjogi kaka ginya yudo. Puonj mokwongo ni wa target mine 300. To ka watieko mine to dwe manyien wachako yudhe. To dwe mar adek no kendo watimo joma nigi ng'ol. Biashara ma watimo tin, pesa mwaloko godo ohala tin. Koro wakwayo ni kanyalore kadwa yud yo, onyiswa ni nitie kaka wanyalo dhi holo. Oganda moko luoro dhi e bank nikech paro pecho ni jo bank pecho. Koro wakwayo gavana ni orie bade kanyalo chopo kuomwa kaka mine mondo medwa gimoro wachor kodo biashara magwa ma wan godo. Gwen ko kel gima thago ahinya en chiemb gwen, feeds. To kose yudo feeds bo jek to wang'e ni wabro dhi mbele maber. Kendo nakwayo ni mondo med rango kata yudhewa onge tich. Makoro kapo ni yudhewa nyalo yudo kata biashara no en tich. To yudhewa koro biro bet ka giyudo gima gitimo. Yudhe odonje timbe moko maricho nikech gin idol.